Jodak mane odar e kar dak ma Lumumba mondo mi owe thuolo ne gedo mag ute mane oyueyo ochwalo ywak ewi omenda mane owinjore gi yudi mar dar ka giwacho ni kuom siling96,000 nochulgi mana 24,000. Gibuono mar dhi e doho pono ne jotelo mochung' ne winjo ywak gi oko kawo ndamo moro amora mane oni ochulgi omenda modong' maromo siling72,000. Magi biro bang' jatend piny Kenya William Ruto yango e twak mane ochiwo chieng' tarik 24 dwe mokalo ne jogo duto mane odar mondo mi owe thuolo ne gero ute manengogi oyueyo mondo mi ochul omenda moromo chulo negi ute manengogi rom kod mane gidakie kuom higni 2. Kanodarwa ka nomiwa 24,000 to President nyocha kaluso Nairobi to wacho ni ji te mane daro nonego mi 96,000. Koro wasendiko barua mwamiyo the State Director of Housing, wamiyo the CEC mar county, wamiyo CO mar county kendo Director mar Housing mar county. Nikechi gin mane gikelo jo state go ka jo state omiyowa 24,000. Koro wadwaro ni pesa mudong' no mondo miwa ka Wycliffe Godfrey Nyange ma State Director of Housing okoduokowa to wadhi ndiko ne PS hinga ka hinga wadhi miyo 5 days en be koko duokowa to wadhi e court mondo wa ask the state mondo miwa the remaining 72,000 mane president owacho. Ni shilingi 24,000 kwa miaka miwili ni 1,100. Lakini saizi nyumba 1,100 iko wapi? Hakuna. Kendo nowacho ni jo nyithindewa ma wantiere godo nego be ni yudo tich ka. To kwachal kagima waneno nyithindewa yudo tich ka. Kwa biro kae to enena new faces ma ok wang'eyo gibe ok dwaka ni donje iye kanyo. Koro ogeng'i makata gima ni timore iye kanyo kinyal ng'e nang'o matimore iye kanyo. Miyo achiel dhi nyime kod yudo thieth